Kopogore kod mago en tenriruok mar jopur niang' e kaunti ma Migori okwayo jopur mondo ter niang' ne kambi mar Sony tok kambino singo golo omenda maromo $25 million mar chulo jopur e kinde jumani kod juma mabiro. Jafwambo marwa e kaunti ma Migori George Juma ni kod ler. Juma achiel tok tenruok mar jopur niang' e kaunti ma Migori kono jopur mondo koro kik chiw niang' ni kambino mar Sony kalwe kod gope ma bende kambini koro pok ochulo. Ten jopur niang' bende koro ochako loko pachgi kendo kwa jopur mondo koro chiw niang' ne kambini mar Sony tok ten kambino mar Sony ne osingo ne gidhi golo omenda maromo $25 ma idhi tigi chulo jopur e kind jumani kod juma mabiro. Jago maruok no mar jopur niang' e kaunti ma Migori Argwin Sadongo wacho ni jumani ne gibedo piny kod ten kambino mar Sony kama ne giwinjo ne omenda maromo $25 koro idhi gol kod kambini mondo koro tigo e chulo gope. Nywa yalo maber. Adwa wacho ni jopur ni winjruok ma nywa timo nyoro en ni Sony dhi chako chulo jopur chakre tich abich ma en tarik 9. Kendo wan gadiera ni kaka nywa timo winjruok no e kako dhi bedo maonge lokruok moro amora. Wach mogruok ma jopur niang' e kaunti ma Migori obiro e kinde no ma kambi mar Sony osebedo kod pek mar yudo niang' tok jopur ng'anye chiwo niang'gi. Jakomruok ma jopur niang' e kaunti ma Migori John Omolo Donde wacho ni gombo margi en mondo koro jopur koro dhi nyime kod chiwo ne kambini mar Sony mondo kambini oyud omenda ma inyalo chul go jopur. Kwau ni kuyie to chiwuru tiang' mondo wan wadhi nyime gi tijwa mondo kata weche ma president wacho ni bang' jumbe 2 kata 3 okelo lokruok no wan mano warwako nikech wagombo mani gima bere mondo bednwa ka okwaregi to dhi bedo nwa marach nikech sano ng'ama biro kawe ka gima koro ok kony but pong'warego kendo wan gadier ni kwamiye niang' to tiyo. Jata tije ma kambini mar Sony Martin Duma wacho ni kind jumani kod juma biro gidhi golo omenda maromo $25 ma idhi tigo e chulo gope mag jopur. Dima ne okwa jopur mondo nyime ko chiwo niang' ne kambini mar Sony. Komachielo jopurgo mag niang' e kaunti Migori bende kodwaro jotend siasa mane giyiero koro wuok oko kendo koro ng'i kaka chenro mar disko kambino mar Sony koro itimo. Leasing midhi timo no wakwayo ni kaber to yawuotwa man e loch nanga ugoye mbaka kowuok maber sawa. Yawuoyi magombo nogo mbaka gin governor, gin MP, gin jakom ma Sony nikech magi nyithind ka. To nyithind ka gima koro chopelo to gine ma ging'eyo gima ber mabiro. Kik wadhi gimoro ma chieng' moro mi history ng'ado no marach ni waneno gini katimore to wan onge rieko mane wang'ado. George Juma, Ramogi TV, Migori. Doho mar JKIA koro chiwo chik mar dino ne Achich Philip Aroko kuom dala bire tesendo bila makileleshwa e kinde manonro mar nek jaod bura makasiful ong'ondo were dhi nyime. Kaka jafwambo marwa Ifinya Kidilero, Aroko ne ok ochwal e nyim doho no nyoro kamoro achiel gi achije 5 mamoko. You are being set on a burden. You will never come out. Osebedo ndala riyo